Nyikwara Mugi Ajwang' ne joma mine, joma chuo, joma jenzi, joma jodongo, joma deye, joma nyiri, joma mon. Magombo ni mondo mi ongeza urembo zaidi, makamora mora miwuothe to jite gombo neni. Anyisi ni Nazzir Dreadlocks Salon and Kinyozi, sani wuok ma serious. Nazzir Dreadlocks Salon and Kinyozi, maidore Sagero, Kitbull. Sani wuok manyien to kendo gitimo services manyasani, gitimo digital services machalo kaka suko dreadlocks, retouch, braidings kaka twist rastas, knotless, hair gel. To kare koro in ne joma wigi boyo manyalo tim gombo timo gimiluongo ni blow dry, mago duto timore kanyo. To kare koro ne joma jenzi magombo lielo style duto te manie pinyni gitimo kendo liedo. To kare ne joma nyiri manyasani magombo ni mondo mi ongeza urembo zaidi kata ongeza urembo sana, jogo timo gimiluongo ni tucho it. To kare koro gik magitimo kendo giuso gik machalo kaka makeups, necklaces, watches. To kare kinyalo hero ne joma nyedhako kata ng'ama miyo kata ng'ama nyako manyalo ni mondo mi ongeza kendo odung' mamit e kit ngimane. Anyisi ni modhi mag dusruok ni kanyo to kendo yudore e nengo moyueyo, e nengo mokwe, e nengo manielo. To kare kidwa ng'e mathoth, ywa tol e namba mar 07 35 02 10 90 kata 07 91 21 34 21. Nazzir Dreadlocks Salon and Kinyozi, your choice, your style. Welcome all of you.